Jatend piny Kenya William Ruto oyiero General Francis Omondi Ogola kaka jatend jolweny e lokruoge motimo e migawo mar lweny ma pacho ka. General Ogola kawo kar General Robert Kibochi madhi e rutaya kaluwore kod chik bang' rwako higni 64. Cleophas Oluoch miyowa nonro ewi General Francis Omondi Ogola. E ote mane oor e ute fwambo, jatend piny Kenya William Ruto ne okwongo omedo e lemo ka owuok e Lieutenant General nyaka General. Lemo maduong' mogik eka oyiero Francis Ogola kaka jatend jolweny ma pacho kae. Kamachielo, jatend piny bende ne oyiero Lieutenant General Jonah Mwangi kaka jalup jatend jolweny. Lemo ma yande General Ogola omako e kind lemo mamoko. General Ogola koro bedo jaluo mokwongo mako lemo machalo kamano. To General Francis Omondi Ogola ni en ng'a? Nonro nyiso ni ne onyuole e higa mar 1962 e gweng' Mang'ia, Alego e kaunti ma Siaya. Kaluwore gi mbui mar jolweny ma pachoka, Francis Omondi Ogola ne odonjo e tij lweny tarik 24 dwe mar ang'wen higa mar 1984 kama ne obedo e thuolo mar higa achiel. Ne opuodhe ma odonjo e bad lweny mar jo Kenya Air Force e higa mar 1985. E kind higa mar 1992 1993 ne obedo janeno kata observer kaachiel kod apisa mag weche lweny e piny Yugoslavia. E kind higa mar 1994 nyaka 2004 ne obedo jakom mar riwruok mar jolweny ma Jokristo. General Ogola osesomo e rang'iny ma opogore opogore e pacho ka kod pinje maoko. Magi oting'o sombe e mbalariany ma Ecole Militaire de Paris e piny France kod National Defence College of Kenya. Bende en gi tiegruok e weche mag tudruok mag pinje kaachiel kod lony mar jolweny e kind mamoko. General Ogola ne oyier kaka komanda e Kenya Air Force e higa mar 2018 kama ne obetie kuom thuolo mar higni adek. E higa mar 2021 ne omede lemo kendo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne oyiere kaka jalup jotend jolweny. General Ogola bende osemako lemo mamoko mathoth e tije mar lweny pacho kae kama bende osebedo base commander mar Kenya Air Force kaachiel gi bedo japuonj joriemb ndeke mag lweny. E higa mokalo, General Ogola ne otud kod weche mag yiero mar jatend piny. Kama bende mane en jakom duol mochung' ne yiero ma pacho ka ma bende osedhi ritaya Wafula Chebukati ne oluongo nyinge e kind ji mane owacho ni ne odhi ire gi paro mar loko duoko mar yierono. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.